called celebrity gossip. We just tell them if there is something wrong or maybe if there is something good. Here we speak it. I'm called mcomarinash, the truth meter. I'll tell you. Celebrity gossip every Wednesday usiku. Santeni sana, it's another Wednesday. It's another Wednesday. As usual, we are bringing you the celebrity gossip. Today, I'm bringing you somebody in the house, my super guest. Today, it's very super. I have a producer in the house by the name Feli Engineer of Live Dream Studios here in Kayole. If you are an upcoming artist and maybe you want to produce your music, it is here, Live Dream Studios. Today I have Feli Engineer. Come with me to hear the story of Feli Engineer. You can as well ask some few questions related to production. So if you are there and maybe you have some questions for our producers that we have. I know you know some of our producers that we have. There are so many, I can't mention all of them, but let us start with this one here, Feli Engineer. For those people who have not seen this guy, those people that maybe have just heard the name or maybe it's your first time, come with me. You want to see this guy, Feli Engineer, the CEO of Live Dream Studios. Hey, wazee chako bwana. Japetu bwana kini wazee chako bwana. Alright. Karibuni sana. It's celebrity gossip kama kawa every Wednesday. Tuko hapa ndani ya nyumba with mcomarinash. They call me mcomarinash za kongode. Negichake kore kubniario toporo chwako sitirungi. Omari chieno jemone mbele, wan chiene mweneno mbele mwayoko. Leo niko hapa na wakubwa hapo nyuma kwa wengine ambao wanaweza dhani eti siku hizi Omari yako na bonza. Eti hao watu wamemwekea strike hadi yako na bonza. That one is a producer, is engineer. Is called Feli Engineer of Live Dream Studios. Huku kwingine huyo manager, bosi mwenyewe ni Oturo Jawaya. Sasa kwanza kabisa, kwa sababu tunataka tuzungumze kidogo, tusikie ni nini haswa ni changamoto sana kwa producers wetu. So engineer, engineer tuimul manade yawa engineer. Engineer nchorika yawa imose katajoge yawa mosjoge light chero wangi kungi beda ne kanyumatin beda ne kanyumatin adwa ni mos jogo kwa chako. My Feli Engineer. Feli? Yeah. Engeni inadendi ni Fela, adendi ni Feli, adendi ni Felo. Mago Felix, Felo, Feli Engineer, mago tegen but koro niko gingeni Feli Engineer. Yeah. Kawuono celebrity gossip, we have our producers here of Live Dream Studios, and as you see we are located along Kangundo Road at is it in Kayole Junction, is it? Yeah, Kayole Junction. Yeah. So if maybe you are an upcoming artist and you want promotion, you are a downgoing artist, you want to produce something kabla uende nyumbani, or unaweza kuja hapa Live Dream Studios. Yeah. Oturo Jawaya most jog. Downcoming na downgoing ndo boga winge. One two types of artists. One upcoming artist, to downgoing artist. No downgoing gina ina maana. Downgoing artist. Downgoing artist nga mwasa mielo, moa mielo. Matindo mielo rekende. Ngane tinde rumo no. Maroka wacho. Koro bwana ingama imbe isani. Yaneno kibeti engineer mos joge. Nyinga man mawake mo. Konge what no stage name? Stage name? Otus Jawas. Otus Jawas. Oture Jawaya. Oture Jawaya. Babarude. Baba twins.
ngato no penja kachacha ni in gadier ni atimago nyithindi koso wadho mi chiegi kongo mondo wang'e kuma nyithindo no yaye. Koro watime gini opposite. En mamiya uru jaode. Ngawno penjino. Kata kaine ni shuku. Kane mashuku ta achwadi jaoda. Exactly. Ka nyombo to wabiro neno kaka watimo idea ni. Koro thure ma idea en chenro marwa mabiro nwa teacher dek. Kawuono aneno ka un ka gimkubwa kabisa kendo aneno ni ber mondo walimre uru kaka wan jok ma joluo ber kwa wacha chela ya dek. Un kaka in kaka Othure Jawaya. Ere kaka ni biro makoro ibedo Othure Jawaya. Ngini ni wachako kodi okadwa ne chagi boss. Boss cause we talk everything. Finish. Ere kaka ichope live dream studio makawuono ni. Adeng'e kila kitu to mpango Nyasaye. Okinyal ng'eyo. Koro chieng' moro ne nindo ine odi Jehova odwong'o dhot to pangoni to koni ni the live dream. Ayudo kondik dhot ni live dream studio. Othure Jawaya me jakanye chaknwa gi home. Ijakanye. Ana oduge nya ogunja. Ijauga ogunja. Okay. Wonyo. Nairobi kati chopo nango baba. Nairobi ka ng'en. Nairobi chopo na Nairobi. No kang'eyo. Aparo ne ntie an ngolo na chako gi dala chon. Okay. Ebe na chake church ka ja form 2 kam. Okay. Ma ikongi bede church for some time. Yeah, church be abeta aparo ni church be na daraja makela yo ohangla ka. Othure yuko nende bwana church to ne mana daraja. Mikalo go mondo mi ong'e piano. Koro piano chako gi gine. Piano chako gi e church. Anglican ka. Ambira SK. Okay. Joge mogola oko. Mage jopuonjni mokwongo. Mabe gigole e school kadhi puonjra piano. Adhi school ta puonjra piano. Bang' mano nadonje band moro na piti jangoma. Mano kore ng'ama rwaka e aja. Okay. Wanyone. Chako tamba gocho ng'ato na ja seme ongili ja game. So safacha mai Nairobi. To nen boy moro Steve Ojanam. No biro no waromo to wuoyo wer mamit tagone piano mamit waloso kendo team marwa. Steve ang'eyo. Mano is a great musician. Okotumbe memo os. Okotumbe memo Steve Ojanam. Koro waloso team marwa ji adek ne an Steve og boy mon dadi na bado. Koro ne ntie bati tuno yudre no obiro golo tumbe ne moko Nairobi ka. Yes. To kono ba wach na dhi kenda lakini okanyal weyi. In malweti ong'io gi sauti na wadhi. Koro wawuok wabiro men 2018 kam. Wabiro. Estate wakonga nyono. Koro yen by then ang'ena biro tadok. Koro abiro adonjo Lakisama kanyo. Wadhi one studio mwakwongo dhi. One studio kwa Elvis. Mama ne be producer makwongo ng'eyo. Mano kure safari na gi Nairobi. Mane kana nyono Nairobi. Ating'eni sane ing'ama Jawaya. Adwa ng'eyo ni to ere kaka koro waya to chako tenore ma kendo koro sane taneno kidio piano maber. Ing'e mulo computer inyalo record ng'ato. Ing'eni tije mang'eny makia ni record. Gikia. Koro ere kaka recording ni to ning'eyo. Waya iro ni chako gambera. SK. Ere to studio. Sasa. The time mane Steve otimo recording no. Kano osetieko recording none obeno ji dok dala do. To producer Elvis one studio no wuo kora ko nanu boy na. Kaka nubiro ji adek. Ji ariyo gi nyalo kwongo dhi. En Steve gi boy machielo miluongo Dadin. But in nyalo survive. Nyalo survive. Leti ber in donka. Kora temo bet ode kanyo matin. Kore itemo wacho ne Elvis mokwongo hosti. Nairobi kaende. Elvis Makafi be. Seche mnani ode no. Sama notimo production. Na chungi toke. Podo koseta free comp ne. Achunga chungi toke taneno kote. Ing'iyo kako click koni. O click kocha. Gigi kia bating'e kumodhiye.
Ako click to bulbiro. Kuna penjran to bul ni omur sa dito so rwake e computer kanano. Ongengo ni aja ni ododo ni computer. Chaka. Solo sema ini bela gima ber. Aparo no beno pi mamos to ne on boy ni gombonge gimoro. To loso na kastul moro kan mare no wariwo ga mare gi bulu mare gi yellow. Koro loso tana beti bathe angoto wange na madongo gi. Wange to donga dia. Ange to madakan be gimo kisomo dakikante. Madakan matina kano. Yaka. Malalal. Do manelal ngeng. Manakano ne. Ange capability maruwi. Malal ngeng molo mabet ne kano. Then achako the studios mopogre. Now the upcoming studios again. I don't know producers. I don't know producer mon kahayo chako ponja kilos of vocal. Wade kamano. Then ginen kinda. Then sometimes be yen japunyo nyal punja 100%. Japunyo punja 100. Japunyo wachini mi 70. Ini chiwo ini dongi modong. Akia modong mondo donja 100 but japunchi buga 7 N40 ini kuri amanyo pra 60 no manyo 60 era uchielo iyo komare jakamesa pagin koro na mendo nyaka YouTube mabende boy na machiele mno chanwa YouTube ana kikta nini anyalo somo gigi online koro okay koro japunyo mi matin imbende ichaki manyo moke YouTube ka YouTube gintie kadwa clean vocal adonj YouTube then gini ber kin gi machine kionge machine idhi some ot to dhi lal yen ki watch YouTube online kamano titime imake piyo alright mos kamano sometimes ka dok dalal limo sauti rumba kadhi ka wadu feedback sauti rumba be ibedo go matin nalimega sauti rumba nalimo maber okay aneno gik matimo be ka penje kotamore seche mokadhi ka lekra baba yao aneno gik matimo ka penje be kotamore duoka san kama itimo kona nang'e through yo ji mopogre lakini ng'at mokwongo mako lweta en Lewis Makafibi bas mana kaka winjo no endo maendi iluongo ne Othure Jawaya iwinjo kaka kono wastoche kacha matin kaka nochako nyaka sani Othure en ng'ama nyalo timo production ne ng'ato koponi ati in gi audio production ne joma samoro neno Othure ka giromo kod kuonde mopogore inyalo paro ni Othure en Jawaya manomol Othure en ng'ama timo production emomiyo kawuono wawacho ni a celebrity gossip let us bring these our artists we expose them so that at least you know what somebody is doing. Is here at Live Dream Studios. Wale ambao wanataka kutoa ngoma, hata kama we si Mjaluo, usiseme tu eti Omari alikuwa anatangaza Live Dream ya Wajaluo. La hasha, saa zingine uko na gengeton, saa zingine uko na gospel, uko na ohangla na zingine mengi. Unaweza kuja tu hapa na Othure Jawaya anafanya kazi pamoja na the CEO of Live Dream Studios, Mr. Feli mwenyewe. Feli? Yeah. Jina kamili? Jinangu kamili ni Felix Onyango Meta. Felix Onyango Mete? Meta. Meta. Yeah. Felix Onyango Meta. Yeah. Felix, utuambie nyumbani ni wapi? Okay, awuod Kisumu. Ija Kisumo? Kajulu. Ya watu kare Kiswahili na chandra go dango ya. Awuod Mamboleo kanyendo. Kikadha kanyo matin merie kamoro ni Geta. Kichopo Geta kanyendo nitie kijiji moro piny kanyendo ni Loka kijiji. Kar wiche dhano kaendi kona kabongo kanyo. Mane thurwa. Koro ija Kisumo. Aja Kisumu Kajulu. Okay, ija Kajulu. Yeah. Okay, koro wanyalo tiyo ni ija Kajulu. Aja awuod Kajulu, kaja Kajulu. Awuod Kajulu. Na kiani gimatino dhi chwanyi yao gimatino awuod Kajulu. No. No kajwa Kajulu. Man aja awuod Kajulu. Jo Kajulu mago jo ubigo. Okay. Ja mano ga ubigo. Awuod Kajulu. Okay. Yeah. Mana kaka winyo no endo okikonwa ni to in mana stochi matin gigi no nyuoli to babu womi iti chako tich chaka bedo producer no.
No, ka nonyuola ok nang'e ni anyalo bedo jathum. But due to life kaka life dhi. Ang'ama nonyuol to nitie tich manatiyo. Okay, production. Ok pok abudhe ahinya. But sani an gimoro around 2 to 3 years. Production apuonjora kapode an kamoro ni Dandora. Najadhiga most studios matindo tindo gendi kawuothe studios. Taneno gima just producers timo. Koro from kanyo ema ne abedo gi siso mar timo production. Koro Japeto create a space. Kana jadhiga samora bangwase. Samoro nadhi Barikiwa. Samora ba studio moro nentie la kisama ka iluongo ni Mziki Safi. Mziki Safi. Mane hotel ne gi Ken. Koro Ken. Okay. Sio makanyi luongo ni Ken. Koro Mziki Safi kana adhi to nentie jama moro ni Moses. Koro yawuoge mane atemo penjogi ka neno ka gibete kompyuta kacha cha tatimo penjogi ni to bwana to ka itimo nang'o ka itimo nang'o. Koro ne ginyisa ni bwana kidwa dhi ka titimo kama kidwa dhi ka titimo kama kidwa timo ma titimo ma. Exactly. Kidwa timo ma titimo macha. Yeah. Koro tok mane endo ok ne abedo gi lony maber. Ochuno ni koro kaka ne achako live stream koro nachaka kapod gik mang'eny mane pod akia. But koro ichake ko in gi lony but ok mang'eny. But ok mang'eny. Koro anana gi lony mang'eny anyalo rekodi. But koro gimoro kaka loso beat nang'eyo but ok anyal go keyboard. Koro from kanye ende makoro wadugo waromo gi Othure Jawaya. Koro Othure Jawaya kano biro gi idea. No mora sana nikech ideas mane en go ne aneno ka wanyalo dhi mbele maber. Koro ko biro wachako konyore kode. Koro sama onyalo loso beat kachacha to kotieko loso beat onyisa ni faili record. Ta record kanye endo. Koro ayudo kamane kaka ne wadhi adhiya kode matin mochopo kama koro wan gi lony makare. Masani utimo recording masawa. Sani endi kidwaro recording manyangafu to be a live dream ka. Live dream. Nyakораmogi mana kakineno no endo ma endi wan live dream. Live dream yudore Kayole Junction koponi chopo Shell go number mono iseneno piny kanyo no endo go number mondo itudrege Feli engineer. Feli en ng'at ma jaluo ma ong'eyo gimotimo kendo an gima mora ni kopona neno ka ng'ato timo gimoro maber tadwaro ni mondo ochore mbele nikech ang'eyo ni sama achore mbele matin to imbende ichorori embende ochorore nang'o nikech nyaka wamakre kore kwa nyalo dhi mbele. Gik moko matindo mag nyiego Omari nigi nyiego gi Feli nigi nyiego Omari will not take us somewhere as loose. Koro ng'e ni koponi sechako timo gini. Koro in celeb nikech celeb dong biro ga irga mana dier. Celeb mokwongo ma mosebiro ka en Othure Jawaya mana dier mutimo go gino. Celeb mar ariyo en Simba ni celeb. Simba ni celeb maraj. Koro isedonjo field mar celeb. Exactly. Ang'o ma wanyalo timo kaka joluo mondo wariwre kanyakla nikech ing'eni jago piano, producer mago te to konyowa e thum kaendi. Iwinjo kata obed mana gospel artist nitiere jok ma nyaka gimakrego kore ka wer bet wer ok nyal wer ok nyal bedo wer koko otim ne production. Koro in kaka producer en ere gimineno kaka mwanyalo medo luo ka mineno ka inyawacho ni kaka producers moko gima nyalo kwayo gi ni gitim kata kaka jothum kata kaka jango nikech into koro thum yage ka. Okay, gima nyalo wacho kuom producers kata kuom jothum ma record en ni mokwongo sama idwa timo gimoro kuong iket chunyi e gima idwa timo. Mar ariyo lam Nyasaye. Nikech gimoro amora midwa timo ka ok ikete Nyasaye to ok inyal succeed. Muma wacho ni gimwa timo ka ok wakete to mano ka yiem nono. Koro sama isedhi miketo Nyasaye wach midwa timo kata thum midwa record kata anything midwa timo e ngima mari. Sama iketo Nyasaye to ibro time maber. Mar ariyo waberu jomoherore.
ma sama iwinjo ka wadu chandruok moro mako nyaka igori kuome. Sama igori kuom ng'ato samoro nyalo bedo ni lweti ni nono ionge gimoro, but goruok migori go kuome no at least nyalo miye teko moro oneno ni kara jowage ni koda kamoro achiel. Apani mano mage weche ma kaponi wabedo go kata gik ma kaponi wanyalo timo kaka wasanii to wanyalo achieve ngima marwa mondo odhi mbele. Exactly. Mana kaka winjo no endo mae kom sina tabu minena wiro rano abeda dakika matin adhi mana chungo maendi iluongo ne Feli engineer mar Live Dream Studios Kayole. Koro ingeni imiyo wa mia general advice but okimiyo wa maybe some of the problems muneno kaka producers ma at least wanyalo ng'eyo kaka Omari anan gi production but production na do not deal with audio. Iwinjo an mara mako watimo editing waketo mari ng'eni onge gima manyien mimeda mana effects ikech wan wamaki but undu ng'eno uchake from zero. In fact I can describe this part to be the kitchen of the music. Kumite de milose maber. Iwinjo koro unere chandruok muneno kaende sana manyalo gonganisha one or two kaka moro ntimo na winjo mang'ene samoro nyalo weyo en iloso ni Omari beat Mario chwado mathumo hit thumni ka kinja peto biro kinyi miyo japeto beat embe kendo dwa chwada kendo bogoga ni embe mondo hit gini uneno nango but na winjo ka jomoko wacho ni ano kane problem gi beats kopo ni imiya to ng'ato bochako no problem wende wopogre in according to your understanding kaka producer niti problem gima oningu change koso okay gima timre gi music nigi challenges mang'eny. First of all kum jok ma watimo negi recording nitie ng'ato chunye nyalo gombo recording lakini ofuke chuoko onge pesa but odwa gima ber lakini odwa gimoro maber. Koro wanyalo advice msanii ni matin ma in go no chaka nikech kiketo ni kuno to kinyal kuno pesa. Pesa masani mondi kune ni tere bank to tere bank kucho chieng' mibro gole nyaka ng'adi. Koro wanyalo mana nyisi ni bigi matis ma in go no to wabedo piny to wawinjore. Samose winjore to wachako timo ni music. Kech sami biro mwachako ni recording wanyalo timo keto beat. Wanyalo chako beat. Samo keto ni beat kacha at least matin ma in go no same we idhi bedo gi moral ni asechako gimoro production mar Live Dream kacha we monda ka chap monda adhi gi mano go kenda chaka timra nada chaka gol. Koro mane moral mwamiyo ga wasanii matindo ni sami onge gimoro bia mondo wawuo nikech samoro biro ni no inyalo agi advice moro manyalo konyo future mari. Biro ni no nyalo keto gimoro at least kata wan be inyalo miyo idea moro ma wabed gi gimoro. Ai mara ariyo korka beat kwa wuoye beat tegemea ni to wendi dhi nade. Kech samoro wendi nyalo dhi ka wend ng'ane but beat ok wahero ga beat machal nikech samo wa make beat machal to wachal jok ma okilonye gimitimo. We lack creativity. Samilonye gimitimo nego bedni kibiro tabro mi beat mari. Osipna ni ko biro tabro mi beat mare kata client ma watchwa sami biro waloso ni beat mari. Koro kwanyal mi beat mari emagone ng'ani temagone ng'acha mano ko yienwa to ajathom abiro ni bwana ine migolo ne indawer digo ni ante magolo ne ga indawer okudo ka ine migolo ne indawer ingene no beat mare ndacha bas en makuro ntieto moro maparo ma de mbona gi beat no mano be oyienwa temo koso mano to kori biro itimo trespass. No, mano abro bedo ni achal ng'ama ochayo msanii magolo ne thum no nikech sama golo ne ng'ato thum sama loso ni beat mano beat mari sama I own it nikech ni chule emomiyo ne walose mwami beat ama ne wa record ni thum no mwami. Koro sama bro geuka sheria makao beat mari achaka miyo ng'ama chielo mokwongo abro chalo ng'ama jagombo sana. Mara ariyo achalo ng'amuche ai nikech sami dhi winjo ka beat mari amiyo ng'ato to nyi chulo beat no. Nitie kaka ok wabitiyo inyalo ringa sami ringa ta sepoteza client mokwongo
koro kanyalo poteza gi adek mano tiende ni studio no en gima yot mondo podhi idhi dala exactly koro studio kidwa maber losa kila ng'ato beat mare beat ok en thum en gima igolo e dhogi wach midwa wacho cha mache gima dhi loso thum to samwa loso ni beat ng'ata onyalo bedo reggae onyalo bedo ohangla onyalo bedo bongo yeah bongo beat tiyo kode exactly ng'ata nyalo tiyo kode but samidwa wer type of thum idwa wero no en thum mane ka en ohangla to ng'eni ma to en beat mar ohangla to mane kama koro nyalo direct go ni beat ok wami ng'ato beat mar ng'ato waloso ni beat mari tigo thumi koro kwasegolo thum wamiyo jopiny ma koro bro amo ni thum ng'ane mit kata thum ng'ane rach audio production kaende kwa an ang'eny ga video production but video production wan gi qualities kata mag kamera gik mitiyo nigo luwore gi pesa ni luwore gi pesa ni nitie moro minyamiyo wamiya 10,000 twachwadu nigo awiye ichwade to kendo wuok kendo be na video na mana dier to un audio ka umbe un gi qualities ma iwacho ni Omari pesa ne tin into kore ga japeto marwa japeto kasto ni Omari into kore chulo pesa mang'eny koro into kore chori japeto marwa japeto yo kalwangi undu time nango wanto video kocha mito mera ni ng'ato mi pesa matin kechingeni video to luore ni idwa no time nango yo mai kita tere wote semiye ka pesa ne tin to un audio okay wan kor ka audio ingeni good production sametimo gimoro wetimo ni ng'ani pesa tin kata ng'ani pesa duong tema gik moko machal nikech ng'ama pesa ne tisni kiny noidh ngas pesa biro bedo maduong to ng'at ma samoro no pesa ni duong ni kiny samoro nyalo lor piny pesa nyalo bedo matin koro samoro timo production feli mano tiwonda bwana wang'e selepe gi bwana weuru riambo jogi ibiro konyo sama pesa ne tin no to manyi ka pesa ne duong to dhi ng'ama golo madongo ka okay gimo nyalo wacho wang'iyo ni to ang'o momiyo nyo it nikech sami it nitie kama nyigole gini momiyo nyi it nyigole life dream koso nyigole kama ng'at madwaro pesa maduong cha wacha ni opposite mar life dream en death week koro ni gole life dream koso death week koro ki gole life dream kidwa dhi mbele nikech samoro wendi mamit no samoro nyalo chungwa kata wan ok wagol ni wer maber nikech samoro wadich gi pesa ni matin ama wadich gi pesa ni mang'eny but i promote wa to wabi wa promote sama wendi dhi mbele to nying life dream ema dhi mbele to sama wendi ok nyal dhi mbele nikech wadwa golo ni gima rach nying life dream ema dhi lwar wadhi client machielo kata jok madhi winji bro wacho ni producer no kotini tich male kotini tich male lakini so long as ni tich ler ng'at machielo bro appreciate our job to wambe wa appreciate ni ka client emo ose appreciate wa kara wambe wa moro bas an gi ji mang'eny ndani ya nyumba mawuoyo no endo maniluongo ne Feli engineer Feli wuod Kisumu owacho ni en ok ojaka julo en wuod Kajulu owacho ni kopo ni winjo ka ng'ato luonge ni ija Homa Bay mano ng'eni no bi kodi wach ni awuod Homa Bay mano nyiso ni in kanyo yani in kanyo by origin kawuono kaka pile nyakora moga juang kaka nena kumiwinja no endo gima medo kone ni tich adek ka tich adek ng'ama samoro kawuone kineno wa mokwongo wamedo paro ni tich adek ka tich adek wakelo ni chenro ma idendo gi dho ngere ni program mabiro ni every Wednesday kaka adendo gi dho wagunda kanyo endo but dho amalero wacho kacha ni tich adek ka tich adek chakre saa 2 otieno wan kacha cha endo ang'ama kelo ni chenro ni endi idenda ni mcomarinash kawuono alimo Life Dream Studios en studio malera ahinya kendo nitie gik ma project motimo na mopogore nowachi ni ng'ama konyi emikonyo ng'ama weri emiwero kasto nitie moro mawacho mamit ni thum bichogo mana ng'ama nitiere oyie loso na gik moko wambende wanyalo promote in upcoming artist downgoing artist or confused artist and any other types of artist you can come here samoro in confused but kibiri timoka you will come to realize your potential samoro in down going kitimo ka ibiro po kichako ibedo ng'at moro ma stabilize samoro in upcoming inyalo timo ka bede up iweri gi coming no mi kori wachi ni an up artist coming iweri go coming is echo
An gi ji mang'eny ot engineer. Samoro nitie ng'ama nyalo gombo penjo moro mar production. Ing'ene celebrity gossip opogore gi one on one. Celebrity gossip en ni wakuodho ka waneno. Koro dwa ni wakuodh producers. Ma producer ma kawuono wadwa ni wakuodhi to en in mibet kan. Wakuodhi matin. Koro ji mang'eny nitie e ot kaendi. An gi Evans Kidero 254. Mr. Evans Kidero 254 be gospel artist. Onyalo bedo gi penjo moro matin. Wan kaendi gi MC Japeto, padi wuod punda poche, a man mano not born to suffer or suffocate. Long time kata bilonge. Julal Nairobi te. Tinga kekne gi jomora ne we. To gine jomora. Ne chiedh gweno ok mona data. Dayo muti molalo birek. Tugo de layo manetie wuode ka. The youngest MC with the longest name so far. Ako ndani ya nyumba. Wan kagi Arun Nyuka Bando. Wan kaendi ya jupongot. Anu nege kagi bire kamera. Akiani nitie ng'at man gi penjo matin madwa ni be openje producer be weche moko matin kotenore gi production. Aneno ka ja kamera mokwongo ting'o bade. Ja kamera into pore dwa keti pending. In kiseting'o bade ng'ama koro mako. Ing'ere nitie jomoko ma be walo. Ja kamera ting'o bade surely ni be dwa penjo. Producer, in koro ang ni bibede kombika mondo koro joma dwa penji wawene gi setolo no mar penjo. Baba bedi Kidero acha kodi be ine gi penjo moro ne producer Evans Kidero. Karibu sana. Nimekaribia zaidi. Kwanza kabisa nyingi ngapwani ngene ko watu ni Evans Kidero wange mana muda su. Angilonga na Evans Odhiambo Abiero. Evans Odhiambo Abiero aka Kidero. Kidero en penjo mane makawuono ni penj producer a celebrity gossip masa moro chandu ji oko kacha nitie jomoko makoro se chando to oge kuma giyude producer. Wachako kawuono gi our first producer iluongo ne Feli Engineer. Penjo mang'eny ma dwa penjo Feli lakini adhi penjo matin. Like producers ang'ono ne mondo ka penjo mang'eny because most of producers giwacho ga nati gikonyo wasanii moko mawuok piny gi but nitiere kiwango moro ma ka gichope to giwere kod jogi. Koro giwen gi pap. Koro kia gima omiyo giwen ga jo pap mondo nini mondo nini wasanii gi mondo lwar. Koro kia ne obende nitiere jok moko mosewuok mosawe korio. Nya penje ni be niti jok mo wuok kuome. Ere kako se wuotho kodgi nyaka kuma koro wachope. Koso no dhi ogolo gi nitiere wach moro ma gitiyo kae niya ni mako lwedo. No mako lwedo musani. But mako lwedo no kidogi penjo musani na tino mako lwedo kod producer flani to no na paro na tinya mako lweta kune. Ngano dwaro mana pesa na kasami pesa na to bendo bola na pangala. Koro onge mako lwedo kanyo. Producers kawuono yudo. Uondo ni atutimo promotion to pesa muchamo koro wuo. No, promotion kata kwa timo. Okay, producer and teach. Kenjo teach production, sami dwa chake. Nyaka wangi type of ngama dwa time. Nikeche wan gi msanii. Msanii ni tegemea ni fall e anda tumane. Kech wan gi bongo, wan gi genge. Wan gi joraga, wan gi ohangla nyaka jo gospel. Giduto gi go thum te. Koro sama inyiso producer ni anta an gi thum adwa na gol thum. Wabro ng'eyo ni thum machal nade. To wadwa promote nango. Nikeche nitie thum masa mori bro yero gik ma producer temondi between mako lwedo kod promotion, is there any two different things mopogore? Mako lwedo kod promotion. Mako lwedo e promotion. Koro en gimoro achiel. En na gimoro achiel. Nikech sama mako lweti tiende ni anyisi ni adwa na goli ka taketi ka. To sama anyisi na adwa promote anyalo promote gi yo mang'eny. Samoro ionge finance. Tana nyisi ni promotion manyalo mi en ni bi record the song. Koro after recording ni nikech aseka sauti mari maseloso ni thum. Mano tene na promote. Koro nitie promotion masa moro wadwa ni mondo water jathum e radio. Thumbe nimbe mondo owinj kacha. To gima wang'eyo ni tero thum e radio ok yot. Kech nyaka ing'eri gi ji achiel ariyo kucha. Mano mokwongo. Mar ariyo ofuku ema sani tiyo.
sama nyisi ni adwa tero ni thum to samoro ofuku na ok ber, abro gocho ni manyisi ni ofuku na ok ber, finance mondo atimre nade, mondo at least sama dhi neno presenters to amiyo gi chai moro matin mondo ka thumbi mondo miyo go. To samoro biro nyisa ni onge pesa. Koro sami onge pesa cha, promotion mara manya timo ni en production. Koro ana biro mi thum to apari kanye makori nyalo chako wacho wach moro nang'owa ni producer ni onge kama otera nikech ni ogolo na thum to thum okotero na iredi okotero na iredi. But the moment me watch na tidwa manager ni, you have to guarantee everything. Exactly. Makata nyisa nati munda mi pesa maroni okone gi nyisa. Exactly. Yeah. Koro ng'en kiwacho nati nikidwa tero thum kucha tiduogi nyisa nati mondo nini, mani ng'en nati koro idhi against with the agreement. Mokuongo studio, wan gi joma sign studios. Yes. Studio nyaka bed sign. So long as ni adwa promote, nyaka bed ng'amo sign studio. To an gi ng'ama nyalo promote ni ng'ani wende ber, but we mondo agol ne wer. Koro after golo ne wer, tabro miye wende nikech samoro obiro to okwaya ni producer ana dwani mondo igol na wenda ni nikech samoro aonge pesa, adwani mondo igol na wenda ni. Mane makolwedo. Koro sama adhi agolo ni wer, at least nitie kiwango magolie, madhi akete kiwango moro koro ng'ato nyalo winjo duondi. So from kanyo wan gi thum nyaka dhi radio. Ma samoro mano agreement marwa no nikech thum no bendo kanya bet ge oda. Bende kinya bedo go ot. Aya wan gi ng'amo sign. Samo sign gi msanii wa sign kodi ni wadwa tiyo kodi. Yes. Tiende ni everything mibro timo ka itimo under life dream. Wende gi kwa golo wabro keto gi e YouTube mar life dream. Iwinja. Koro samo sekete kacha cha. Show moro mibro goyo. Ka in ja ohangla kata in ja benga. Show mibro goyo. Nyaki go e under life dream. To ka in ja gospel. Inyalo bedo gi show. Show cha wanyalo finance. Is there any percentage ma kadhi e show onego benati get to life dream ben onego benati get? Gimoro mibro yudo kucha. Kata yudo siling 10 to wabro poge nus. Kata yudo mana siling 5 wabro kawo siling. But most of wasani nikech wasani mang'eny masawinjo nati obedo under management, to giwacho nati almost 70% mar the producer and then 30% mar msanii. Mano do you think nati msanii obedo nyanyasa kanyo matin? An kanyalo chip in matin, ni ng'eni nitie ukweli tu isemo. Like an ng'ama nopuonjaga the drama and everything niluongo ga ni John Chunga. So people are saying this person was using me. But let me ask you something. Ngato iwacho ni ati ngato use, but ngani you go scratch from nonsense when nobody knew you. You get that? You get that? At least this person is exposing you. What is really wrong with our local artists that I have to say, including upcoming? You get that? Any ngato donjo industry with high expectations. Iwinjo? Yeah. Koponi ati ni ade assign contract mar 50,000. Tami 10,000 akao 40. Mani ngana akao percentage adi? Mano don't ka obvious ni 90%. 90%. Yes. Togi koponi no ka sign contract no win jogi kia ni not onge gimilos. Ngani okonyi koso ngani okonya. Ade assign contract akao 40 ami 10. In 10 ni adire kachecha as a tool. You don't know that place. In fact, be anima tingi manima kunikate meloro. Casto kase promote kech ambende mondo mi adhi machope show ingena tiyo gi pesa ni iwinjo. Apart from that ingeni natimo ne ngani ango kata makoro miyo omiya show ni ingeni nitie gik moko makata koponi neno ka chope live dream kai ngamu miya chopo live dream kasa moro ntinga gimono timo ni maduong tani ingena dhia donja masimple ineno gini like in kawuni chopo dok anima direct bi kama koro kare na sign contract moro maini mibiro timo kanya kwa yire gimanya ko accept ngani okonyi koro koni go bednia ichaki go kwano ni na winjo ni ngani okaw 50,000 no ningo bed kata ni ko kaw maracha yenya to no kaw kata 30 kata no mia maracha no mia kata 20. This person ko ponu bedo ko dipinyo ko ni kumoyai mondo minu chop ko di deal inya kaw kata 10 no ichaki mi ko ni chakonge los moro biro chamo koro manu be nyako yire to under management. Do you allow artists that mo collabo kod ngata without your authority? Mano koro lure ga gi msani mwa sign. Ka oka sign tinyalo timo collabo gi ngata. If you signed. To sama sign
sami dwa timo kolabo nyaka iwachna nikech samoro uenda wendi unyalo timo kolabo to wendu it to nikech kia ngat mutimo go kolabo chema biro chamo tumi to sami nyisa tabro nyisi ni okay samu dwa timo gini dia step ni at least ka tu muwuok tu bro neno ka ku share tu dhi pogo nus yeah kanyo doko mafine. Alright, mana kaka winjono endo wane celebrity gossip kaka wuono to kete engineer itago malieti neno kako swing no endo mero lieto mera joma ng'eny pod gipenjo aneno MC Japeto padi wuono pona poche Japeto kuja karibu hivi penje Evans se Evans rino na manare Evans bwana okarido na sana no Evans kapo kede con jogo subscribe ni bwana. Okay, for fans mago mar Nash akwayo mokwongo before akwao adoko noero kamano maduong' ahinya and then Feli Life Dream Studio dhano bi mang'eny sana. Yes. Alafu an Kidero yo never so Odhiambo Kidero. I'm a gospel artist by the way. Awero vernacular which is Zoluo kod Kiswahili. Asto ntiere moro kanyo madwa drop mar English. Mabiro soon. Kora koya kaka supporter mago Nash, Omar Nash. Moni bet machiegni mono kagi drop to luor kuomi. And before that, the other YouTube kanyo, man Evans Kidero 254. Evans Kidero 254 is subscribe to my YouTube channel. Tumen kanyo ma ogwedhi gima do wacho maduong'. Nati kata wan mana jothum, mawero kata secular kata gospel, especially like me. Kuom in ngama winjowa yud message e thum kiking'i gik mwatimo message kanyalo gwedhi kata nyalo mori e medhego mang'eny mag nini go tiwerigo kende Nyasaye di gwedhu. Inyakora mogi pod wadhi mbele gi chenro ka koro to wane e hamu ya mwisho kaka iwache gi Kiswahili aneno ka chakwa tieko nikech piny olelo wadhi kuonde Japeto bodonjo wacho ni embe nyaka koro penji embe koro nyako penja Japeto karibu sana mokwongo kon jogi nyingi ngene bas mane kubana rito ka nyinga no very important kabisa ginyinga giluonga ni MC Japeto kata Japeto padi wuot pona poche a man man not born to suffer suffocate lorata man terebo kata bilonge jiolal Nairobi te tinga ke krik jomorani wieto wane jomorani chieth gweno kumonda dita winj ni sama dai wito break Olo like nyaketi would the youngest MC with the longest name so far. But Kora sina tabu. You must go left and right. Koro kadi go left kama wakonga most struggle feeling je. Yani nepo kwa mosore. Nepo kwa mosore mara kuneno. Koro feeling je. Yeah. Angi question achiel kata ariyo man kende kang'eny. Yeah. Angi question ma the direct Kuomi as a producer. How do you get to handle Samayo Doka inge artist ma obedo awach ni obedo kagima ena Christian to at the same time he relate ge this secular. Yeah. You have a client ma na Christian madilige gospel. Then on the other hand you also have to handle this ohangla guy. Ere kake balance ga jogi. Okay. Maonge chochi ni moro. Ingeni ngamor wuotho yo achiel. Ja Kristo en ngama wuotho yo achiel to ja Kristo kodonjo kamoro tingeni ma to ja Kristo. Kalure gi wuoyo mare kata dimbruok mare. Mane momiyo wanyalo ng'eyo ng'ama ja Kristo samo donjo kamoro kidwa timo ni production tibro winjo ka gigene gin gik moriere to okwa wacho ni jok mago secular ok gin jo moriere gimbe giriere but ja secular matamshi ma ng'ato dwa wero kaka wan producers mano be wang'iyo ga sana kik mondo mi wa record nikech wadwa pesa to samoro gimidwa wero nwa ok en gimoro ma ok onyal donjo it jopiny kata mana joma dongo ok nyal winje to mane momineno ka most thumbe mane wawinjo chon ne gin thumbe mabeyo mane nigi luor to sani ndi thumbe matinde wa record kaka one producers nitie thumbe moko ma uchafu ni eigi but nyakwa ketgi categories ni sama ibiro
ka in ja gospel abro record ni gospel, to ka in ja secular to abro record ni secular, to mana gi under instruction ibed ni dwa wero gima ber ma jo piny biro appreciate. Manyiso ni ukuongo puodho. Exactly. Manyaka chung weche mane thumi kacha. Mi kel wendi no kuong cheke maber. Mano koro ber kabisa. Penjo man godo mogik kacha en ni wachore an awinjo kuom osiepena ni nitiere offer moro mar thum ma timore Life Dream. Pok ayudo information moromo, lakini aparo ni ine ng'ama nyalo miyo information maduong about offer mora ka ntie, to ka ntie offer en sani thum sana ema sani market upcoming audio ntiere jok magombo ng'eyo kacha ni oringe rate mane. Okay, offer ma watimo under Life Dream en gani nitie period ma wajaketo ga offer gi pesa moro matin. Kwa ng'awe ahinya ka kwagole kama kawaida, but wajaketo ga gi pesa moro matin ma screen kanyo bro neno pesa mwa record ga go ka offer ntiere. But normal msanii mogolo thumbe adek kuomwa wamiega thum achiel free. Mano gima wandiko kaka Life Dream nikech wa appreciate service ma omiyowa. The same to kaka wambe wamiye service, koro wa appreciate ga kik bed ni pesa ni mwadich go ni nyalo biro to wa record ni songs imiyo wa thumba beach 10 20 kamano to wan wachime to konyal timo ni ber. Koro wakete ga ni thumba dek to wanyalo mi thum achiel nono, at least wa appreciate go. Aya, penjo mane an godo mogik kabisa ka koro aduoko microphone ne MC Omari Nash. En ni kopogore gi golo thum ma artist nyalo biro tigolo ne wendene. Ben ntiere ng'ato oko kacha ma kumoro gombo bedo producer kaka in. Ben ntiere thuolo mar ng'ato biro puonjore production e Life Dream. Okay, production wan gi thuolo mar puonjruok production ka, kendo wan gi thuolo mar puonjruok keyboard. Wan gi keyboard service ka ma kidwa biro from Monday to Sunday wan wayepo ga yepa. Koro kapo ni inyalo bedo oko kanyo ni inyalo bedo gi talent, chunyi gombo ni mondo go keyboard, chunyi gombo mondo wer, inyalo gombo go guitar, anything minyalo gombo ni mondo tine go kata mana Nyasaye, be a Life Dream. Aero kamano kabisa. Ana tieko penjo na kacha. Tieko penjo na kabisa. Ana loro. Itieko penjo. Aloro. Mani lungo ni Japeto kapo kedhi kon gi mondo gi subscribe ni. Ai, kapo Omera kanyo very important. I'm very good in that. Go very fast. Pale kwa YouTube subscribe MC Japeto. Pale kwa Facebook nilifungua page mpya. Kuna page inaitwa MC Japeto Comedies. Hapo unapata kila kitu. Okay. Very good. Mani luongo ni MC Japeto mopenjo noendo. Agoero kamana ahinya. Iwinjo kacha chaendo ni Life Dream is having a promotion. Kigolo thumbe adek achiel free. An gimono gimora go ni en sani giwacho ni Bwana Omari, we've realized and we have fathomed and we've came to synthesize that Omari, you have a talent. Wadwa golo ni thumbe ka. Koro ansani and fully sponsored by Life Dream Studio. Yani ni awinja no ningo bed nawe Omara nitie gik moko payment. Ni ati na winja ni nitie gik moko ningo bed nawe ero. Life Dream Studio has second that as their responsibility. So I'm so grateful. I'm so grateful. Kendo chance mumiya no, I'll not waste it. But imbe miwinjo kanyo. Imbe koponi atiero Omari adieri, let them see. Because they will only retain me ka gineno change moro motimore. Ok retain ka gineno ka okay onge ng'ama follow gi, onge ng'ama biro, onge joma limo gi, yaba kik umiriemba tich. Tafadhali, let's support Life Dream Studios. Kata koponi pesa moro remni matin, wuo koda mondo offer na momiacha aneka kigole moro mondo timni. Koso nango? To we bere ni an pesa tin. No. Let us support one another today to go Life Dream Studios. And you people have also accepted that you might be okay, you've accepted to host my live shows, eh? So tutakuwa tunafanya shows zetu kwa Life Dream Studios.
Live Dream Studios. If you want to see me, if you want to meet me, aneno ka jomoko wacho ya wagombo neno Omari, be Live Dream Studios. Live Dream Studios ga ibiro nena ichupa ni nebe chopunie yuda anataka opposite to Live Dream Studios kanye mabira abede pele wamora yenya mani luongo ne Celebrity Gossip. Celebrity Gossip is still a new program that has just been put into place. People are telling us that no, Omari, tunapenda program zako lakini sasa moja super sato pekee. Tukasema acha tuongeze ingine. So hii ni Wednesday edition, not Wednesday edition, sorry. Celebrity Gossip. Celebrity Gossip, this is where we talk to our celebs, some of the things that they do, some good things and bad things. Na leo tulikuwa na Fele Engineer. Fele Engineer kapokotieko mondo mi jok mondo ni ot be koro mos wa mondo ginene bwana Live Dream be okena na Live Dream adima jini ot kama chalolo. In fact, we are planning next time we shall be featuring everyone in the room, everyone in the room, courtesy of Live Dream Studios. Koro Fele ni tiere gimidongo nyathiwa minyalo kono joge kapok wadhi atira tie madongo macho sifa na mbang ento wakele sama kule jigoriti. Koro gima nyalo wacho ne mtazamaji mano oko kanyendo chunyi nyalo gombo chope Live Dream wan thuolo waepo 24/7 watiyo nugudi chieng kwa gero Kenya wadonwa meo chop Live Dream wan Kayole Junction. Kichopo Kayole Junction kad loka ndara petrol mar Shell kichopo Shell kanyendo penja Live Dream namba wa ni penja ibro yudo screen kanyendo namba nani kanyendo ibro gocho wabro ka wi kanyo mondo ichope studio wabro timo ni kaka chunyi dwaro warwaki kendo warwaki mang'eny. Ero kama na yenya nyakora mogi mondo mi wakoni ni the Celebrity Gossip ne nitie jok moko kabisa nikech gossip okunya timo ng'ato achiel. Gossip nyaka bede be jok moko moluoro. Koro ne wan ka gi jituri Fele wadwa ni koro mondo watang ne jopiny ni jini kama chalolo. Tuliwaambia eti tulikuwa wengi bwana, tulikuwa wengi ndani ya nyumba bwana. Japeto Celebrity Gossip. Tuko hapa na Japeto. Bwana kujeni. Evans Kidel. Tuko na Evans Kidel bwana kujeni bwana. Wewe chala leo. Engineer. Engineer. Simama tafadhali. Leo hata tuko na mrembo wewe. Tuko na mrembo mmoja. Tafadhali mrembo kuja. Ni mmoja lakini amebeba wengi kwa sababu ni mrembo sana. Amebeba wengi sana. Ni mmoja lakini tafadhali jok malembe gichwecho bed mbele. Evans bwana lembi jok malembe gichwege jok manyudundi. Adiera poka panyo kineno ng'ama lembe chwe tafadhali kata kakineno lembe chwe. Evans choria ne mbele wang'e. Evans chori chira mbele ka ageni onge ng'ama dongene. Bas kawuono ni ende wan ka ende luongo ne Live Dream Studios emono watimo show marwa kamagi jok mano bire giwacho ni bwana an nyaka koro tadhia ne the Live Dream Studio. Yeah. Giwacho ni nyaka gichope Celebrity Gossip. In main kanyo bwana tidwa chope Celebrity Gossip. Wan ka indi Kayole. We wachak gi jok mono ni kacha engineer to angne wajige kutieko. Wachak gi Jaber. Kondio gi nyingi. Nyinga Tina Atieno. Kata Facebook ida kati Baby Wendy. Baby Wendy. Wakikondwa about Live Dream. Mimbe iti yo Live Dream ka? Yes, most of the time ibo yuda ka Felionge. Anyalo kawi Shell takeli kuma studio ntiere. Our services are the best so far. Gijok mosa record kodwa. Yes. Then wanyalo terie radio keep produce song but if you are signed wabo sponsor imaber koro teme uchope Live Dream Studios mondu promotwa. Okay, mani lungo ni Tina Chaki baby. Okay, mani lungo ni baby Tina Tina Wendy. Okay.
Wan gi jago ma osebedo ni atiendo koro osebedo ni mbese ne pidho mone no pidho tiki. Baba mos joge. Amoso jopiny manena kamoro amora ma wantiere. Wan e Life Dream Studio. Ma iluongo ni Joseph Noma. Jathum ma bende upcoming. Kiwacho upcoming mowuok e studio mar Life Dream. Ma achiel kuomgi. Kilima YouTube ibiro nwanga gi nying mar Joseph Noma e wer mar Tina. So king'ia kanyo kanye bas ok ma nyithindo matina gi nyithindo mabeyo. That's why ko wagone gi thum. Aparo ni thumno nyote mowuok kendo ne en tich maler. Adwoko ne producer erokamano. Yes. Koro amoro gi tich maka producer migo ne to en jamani. Okay, producer mago ne en ma lakini ne gin ji ariyo. Ngeno Ture nika ma engineer marwa. Koro adwoko erokamano kabisa. Ka ok gin aparo dichieng' machalo kama duka bedo ka. Erokamano. But erokamano mang'eny ahinya. Kacha YouTube wano man jamani. Manya gi nying mar Joseph Noma. Joseph Noma. Joseph I'm telling you. Gi nying achiel. Joseph Noma. Warad kanyo. Bas, bit mara tad ringe YouTube Joseph Noma. Aya mwingine. Baba Musa joge. Musa ji. Musa joge. Musa. Bena Wudiro. Amesema naitwa Bena Wudiro. Ale leo ako na shida yako. Ako na shida yako. Hii homa iko mingi sana. Quick recovery. Alafu tuko na Evans Kidero. Umpe kipasa sauti. Yes. Habari yenyu wapendwa. Leo ni siku ya kwanza kufika kwa live. Jolemo giwapendwa. Sadaka unge kababu. Wajimi wacha. Okomi. Wapendwa. Hata Omari wapendwa. But anyway, thanks so much Omar, Nash na Feli kwa kunileta hadi hapa Life Dream. Na ionanga tu kwa mabeshte wangu. So nimefika hapa Life Dream na kenye nimeona yenyewe nimebambika. Na asaka gombo sana romo kod Omar Nash ni. Lakini doko nyasairo kama hata doko nyasairo kama aromo kod boy ni Omar Nash awinjiga winja etoko pija pija lakini kawuono an kaene nitiero siepa mano nyisani munda maji in person ilongo ni Nyasayun is a great friend of mine. Yes no nyisana maro Omar Nash to dongeria manya Nyasayun amose kelweta ma Nyasayun ayuda kawuono anyway iwacho Nyasayun man loka. In fact that one. Anuziepa manoma kabisa. Kora nyiso dhano tena ati mondo manyo Omar Nash. And manya uru. For nini yenye promotions. Any support. And apart promotion. Omar Nash en ng'at mohero ji. Ineno team an kaeni. Nikech Feli and Omar Nash. And I'm so grateful Omar. Yes. Thank you so much. Kwa ma fans Evans Kidero 254 YouTube. Nyasai mundo gwedhu. Wapendwa. Na mpande mbegu ya nani? Mbegu ya nani? By the way, this one is a gospel artist, Yes. Gospel artist ndo maana kwa hapo kwa wapendwa. So don't worry. Ndugu zanguni. Hadi ngena kaja gospel ya. Inwacha mari koni. Luongani Japeto, the comedian. Nase wacho nyinga full kikano aenya. Oborga. Niko na jina ndefu sana. Ukiingia pale kwenye YouTube unaweza subscribe YouTube channel yangu MC Japeto. Yes. Kwenye YouTube, kwenye Facebook, tafadhali nitakufute kwenye page. Usijaribu kwa inbox ama kwa friend request. Haitaenda through, ilishafika. Imejaa. Sasa enda kwa page. Follow MC Japeto Comedies. Tafadhali ni page. Waro mkucho. Nyako ni uko na nini tigi moroma wiyo wil gomaten. Chwad nago mic mondo wache ukoni jo peny. Ni tigi moroma wiyo wil gomaten ya watu mic kore opportunity the mbele kamera kacha. Wiluro joge the konge kamera konge. Akone clients wa madwa timo recordings. We have daytime recordings and night shift recordings. Kikuluor, we work here for you. We are here for you. Yes. Warwako uduto. Bas koro mi engineer mondo koro wadhi uru mi na engineer
Engineer. Kon joge. Wege joge. Angeni dong nyaka ngi onjo gimoro ka pok otieko. Mano lazima. Nyaka ngi. Ku live stream ka ndi mondo winj gitu. Kwa imbe chaki mos ke mosa mogi ka ngeni se wuoyo mang'eny. Okay. Wago ne Nyasaye erokamano odiochieng' ma kawuono. Mokwongo kuom Omari Nash mar loso chenro ni. Wasebedo kwa gombo to ayie ni gimoro amora kilame Nyasaye ibiro timo. Ni leme. Exactly. Nyaka ilam Nyasaye. Everything midwa timo you have to pray. Okay, pray to kinyal achieve. Un mapokineno wakanyo, un mapodu gombo neno Omari to pokineno ileme. Ileme. Omari ibiro neno, ibiro romo kode dhodi ka. Ileme. Nyaka ilam Nyasaye. To moloyo kumago te, wagon wero kamano. Wakwau ni mondo ubi live stream. Page wa, ni Facebook page. Live stream. Nitiere kanye, ndi nyalo donjo. Ing'ie gik mosebedo kwatimo kanye endo. YouTube. Yes. Feli J. Donje YouTube kanye endo. Ibiro yudo thumbe mogolo live stream kaendi. At least nyalo mi lokruok. Yes. Moloyo agone jomole mohero kamano nyaka welo mole mote. Evans Kidero. Nyasaye mondo gwedhi. Itimo maber kuom biro. Wagoero kamano kabisa. Ondike moma ni wendo kolimi wendo en gwedhi. Wendo ge modwaro nikech samulimo watu wang'eni kara studio wane nigi gwedhi. Mani gimo nyalo namo Nyasaye kendo wanyalo kwa ng'ama ni oko kanye. Ibende temo ndi chopi bi live stream. One Kayole Junction. Yes. Kichopo Kayole Junction kanyo kilor kanye endo. Inyalo gonwa simu. Ama inyalo donjo live stream page mare kanye endo. Kidonjo kanye biro yudo namba kanye endo. Inyalo gochonwa mondo bi chopi. What you 24/7. Odiochieng' gotieno. Ka ng'at modicho odiochieng' to gotieno inyalo book watiyo. Aonge mang'eny abiro wenyo kamano. Makore kodonjo no be ne manyowa seriously iluonge ne Harun Nyokabando. Inyalo to koro kodhi wuoyo nikech odeko. Unyalo manye kachecha YouTube mare Harun Nyokabando, Facebook Harun Nyokabando, Instagram kilogram milligram Harun Nyokabando. Ene gigote. Wadhi wacho gacha endo kapok wa miel kecha ngeni bang miel to wanyalo dhi kuskus. Ma koro lore. Koro wadwa wacho kachecha te ni every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Kaso koro wadonje miel. Wadwa ni onjwa. Wadwa ni wa excuse. Rest of it. Wa miel maber. Ya okay miel moro mra. Okay maber. Aya, wawach kachecha endo ni every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. And Wednesday. Every Wednesday tuko live. Kuanzia saa 3 pale YouTube. Ya usiku. Haya koro wawachwa every Wednesday tuko live na MC Omari Nash kuanzia saa 3 usiku. Bas baba koro kenwa thumwa miel bwana. Koro ketweke ta thum. Koro ketweke. Live Stream Studio. Oh yes. Jenos Nyakwadayo ndani ya Live Stream Studio. Feli Engineer CEO. Mino nyango wachake ndumana. Ano mino nyango wachake ndumana. Sane Oture The Cyber Oture Anyatiga bodunda ya Gama Pinto Nyakorogendo Anyatiga bodunda ya Wodi Givini Chunya gombo na lunge wendo Erana Chunya muro nyisa na lunge wendo Basana Lunge pachabanda na lunge wendo Erana Alungo nyako nyatia kamba Lando lera nane Alungo nyako nyatia kamba Mama na Aero ya wagi chunya tetete mami Oh mama Felo Wudu Yoma Salamia Eriko Nyamur Koda Jackson Obutu Wudu Gunja Neto na neto ero ya ani Uti neto lando nyatigi kret Chunya ero Ya mama magito lunge waya ani Mama dion na neto sunge waya sani Ine mama bianca masunge waya Dana Aero nyako nyatia kamba Aero yawa nyatia kamba Mama nane
dwana sungine oganda Omara Kina dwana sungima oganda Terana Emome ya wachona irienge mana Mama lanane Emome ya wachona irienge mana Oh lanane Dana penja nyaduka penjo mami Nyaduka dana penja nini makarmo Oh Jangome Nyaduka dana penjo nwapia dala Karango ya Emome akwayo nyati mageno Kiera jiri Biwadi wane nyaduka Oh Biwadi etu anyumpani dala Oh Bine Terane Dungi beda beda kakain no kiri lokere Baby beda beda kakain no kiri lokere Beki kilo kina nina no jo pesa maringo gigeche Beki kilo kina nina tukundi gigi moro maina bodo Ana eri mama kakawani Oyo Victor Wood Kisumo Ukadwa ni ngato mundu Bernard Platinum Chunyanyisa nwataganaga Mungu ngeo Chunyanyisa nwataganaga Yobu ngeo Nyasaye machiwono miyagwe Akunilera Nyasaye machiwono miyamwandu Akunilera Biwadagadaga Terana Waendelea tu Biwadagadaga Terana Waendelea mama Oh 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 mama Mama leon Mama leon kama Share Tea kamba A boy mofaya Monsieur Dadiso Woodgame Tina yo tinana Ane ina mailala Tina yo tinana Tina ina mailala Ani yo anina Neto ina mailala Baby oh baby na Tina ina mailala Kisungu ni wasungi nyako Tina ina mailala Tina yo tinana Tina dunga mailala Tina yo tinana Tina lando mailala Tina yo tinana Tina yo tinana Tina ina mailala Tina yo tinana Baby ine asali Kisungo nyi wasungo nyako Tinetolera Kisungo nyirita sungo nyako Tinetolano Tina yo tinana Agali ine mailala Tina yo tinana Baby ine mailala Emuna sunge waya Tinetolano Alingo fanga langa changa Iwe ya mwina sunge luma Tinetolano Swaga Bwana kongere tumno ni YouTube. Tumnie YouTube. YouTube mane. Kidwa to yuda nying mar Joseph Noma. Joseph Noma. To Yeah. title ma tumno. Title mato milogo ni Tina Nyamkamba. Tina Nyamkamba. Yeah. Wewe usiepe mag TikTok bwana. Koro mae tuolo. Mariloso challenge. Tina Nyamkamba. Tina Nyarakamba. Tina Nyarakamba. Ondike ni Tina Nyamkamba koso Tina Nyarakamba. Tina Nyarakamba. Kama. Joseph Noma. Yeah. Ani madhe kuongo timo TikTok challenge. Asante sana. Ni Tina yo. Ne wera ndegi. Tinetolando my lover. Tina yo. Swaga. Tinetolando Iwe ya mwambi na sunge luma Tinetolando Uwela we ya sunge luma